gi kaka wanyalo support. To king'iyo kaka ne wachako wawacho ni budget poko change. Ne wan gi 4.6 billion trillion to wan e 4.8 trillion. Matiende ni the treasury has otemo kabisa mondo mi kik wabed gi budget ma odhi malo ahinya kipimo gi kane wantiere chon. Mano kelo one message ni ok wadwa overspend. However, on consolidation to chutho onego wang'i to pesa gi gidhi kama nade. Mana kaka osiepna Ogado wacho, king'iyo kama pesa dhiye e budget ni, agulu maduong' mogik en education. 668 668 mar billion. To ng'enyne en chulo jopuonj 406 billion. Koro kiwacho ni dwa duoke chien, ting'en ko nyaka idhi details. Iwacho to koro idwa gole kanye. Wariem jopuonj moko matin koso watim nang'o. Kendo kichako ing'iyo tineno ka health bende nitie pesa mang'eny 170 billion. Koro ayie kodgi to the extent ni onego wabed gi consolidation. Walos law moromore gi kaka dendwa chalo. Ing'ade maromore gi what you can fit in. Okay? To kiwacho ni adwa golo billion 500 tadi gole State House. Ma pengen koro bedo chalo politics, chalo siasa moro matin. Chalo kisera moro marombulu matin. Koro chutho onego wagi budget mondo mi waduoka ne kuonde moko piny, especially kama na chako godo mar recurrent gi development cha. Nyaka wanen to recurrent wanyalo duoke piny nade mondo development mondo timango mondo dhi malo matin, mondo wane kaka wanyalo yawo economy mondo japiny ma kaka jaduong' Ogado wacho ni en japiny mani piny mogik. Mana magomba. Magomba. Joma ni piny mogik nyaka feel to pesa ni odonjo fuko na machal nade. To jalo na timo kamano ka watimo development budget odhi malo. Ero kamano. Tigini kinde kisomo budget nyakoro Gajwang' japiny dwaro winjo ni anto kuon ka ng'wenyo, kuon bende ng'wenyore mesa. Pesa bende ni ofuku, circulation mar pesa bende chal nade e gwenge mopogore opogore. Adaro na los kotende kod budget mulie kiwacho ni estimates mabende koro nosechiw mago ne migepe